aparo ni kano chake jowadwa mokwongo mano advocate mondo mine nikech nwang'iyo ne ging'iyo yo matuthas gender rule cha balance be nyalo bet. Koro pesa mimiyo woman representatives en mana mar affirmative konyo kuonde moko migepe moko matindo tindo marem nyalo bede e kind joma mine, e kind joma tindo rowere, e kind joma ong'ol e kindwa. To anwang'o ka ata mar pesa mimiyowa otin to riyo ma tich ma women reps 47 nigo kata ka weyo loch mana yudo kaka ng'ano manotelo e Western region namba 2 Kenya. Mine tiyo matek. Adwa wacho kendo adwa confirm ka ni mine manoyier mine 47 e Kenya ka negi dwaro negi gombo mar tiyo matek to omenda duoko gi chien. Ipenja penjo moro to kapok aduoko penjo winjo ka wacho motegno ni President Ruto nosingonwa okodwar mibadhi gik moko pod tudore to tuomore to okodwar ni gimed tuomore ni nobro medo women reps siling bilion 1. Adwa kwayo jatelo mochung' ne migao mar omenda ang'e ni sani ochiegni biro mondo som outlook mar budget the BPS. Tang'eyo ni the budget making process mar next financial year bebro chakre chon. Adwa kwayo gi muolo ni bilion 1 manowacho gi dhoge cha kiko bed wacha amba tiyo gi thuolo ni mondo aparne mondo lere mondo medwa pesa cha mondo migao mar pesa matin mwayudo ni wane kaka wachoro gutije e migepe monjo bede. Okay. To koro sani gwandruok moro bende no wuok e od bura ka ma speaker